bese gima to koni ni wan skundo no kata lab skundo no kata pap wan wasomo mana e 13th floor kata wantiere 4th floor kama wantiere pap mantiere mana kadok dala bene changamoto machal kama gi bene ntiere e kin mamoko mapono ni sewinji nyakonwa ma jopuonjre ma otimo penj mokwongo mar KJSEA ni okadho. Challenges masewinjo e school moko ni en inyalo yudo school moko onge kata science lab monyalo timo practices or practicals which are in the books, and that is a very big challenge when it comes to KJSEA. School moko onge lab, koro nyathi odhie page to kia kata Bunsen bana enango ineno mano challenges masewinjo gi school moko onge kata field maduong but Dominion en gi gigo te nyaka computer lab which is fully equipped and science lab koro learning osebedo easy nikech Dominion en gi gigo te. Keni wacho ni ka en thuolo ma jok moko bedo ka to sirkal pod iseyo Tabitha ka irange achiel kachiel ni to sirkal nigi ting' mare, jonyuol nigi ting' mage, sikul nigi ting' mage.